yom to jok masamoro yudo ka oguj gi flexible matin kanya kor Perez to ko ni bas imbe tie kit miel madwa ni miel tielo kacha dawa ne luongo ni tielo mano kona koro po mena chiel to kit miel mopogore mae e kaka notieko kanyocha ne agombaka gi mwalimu Odoyo Widi mana kama kentena no to ewi wach Gachagua ni to nitie wach moro manyo wacho ma en wach ma umo gini te openjo ni to dine sirikal dwaro ketho buth Rigathi Gachagua to ere kaka nyo girito motieki ke budho cha no rito mose launch kata kana unveil otieko moluongo jotelo ko ni in chairman in nango in gigite ko setiko ko samone go giwuok cha eka koro joka donjo kanyo sirikal dwano chung gicha to ne giwe nade notieka unveiling koka guns ka donjo eka gitime dongi ioro joka to ketho gika ma ndalo moko noneno nyasi mar Jaramogi Foundation. Yes. To kata mana owalo ndalo moko kane ni Kisumu gi nyasi moro. Donge dhano puko kado makata jo kata. Jo mama do kado to maja nyidhe kose mepi. Ibi paro ka Kalonzo Musyoka chung ka jari to somo statement ndalo makoro bas. Wachi uwok ni bes moro biro kane. Oktimre guns ka dwa ketho gimoro tik mana ka kiwanjo kar dhogi ne oktimre koro nye gi ketho nyasi machacha gima nye gi ketho en wuok mar Rigathi Gachagua mondo kiko wuok acha nekech imechwa ni ka kado mantir kanyo to puke ma jomo metho jomo timo gimoko tent gi nogwema to macha nyasi no serumo kora paro ni machacha to ne tugo cha no tuge to ne ok joma nyo ogoro nego nyo okogore maber kama samoro yo nyalo bedo godo marach kapok aloko tange en ni hinyruok mar jofwambo ni ok en gima owinjore ka gituko tukgi to gigolie jofwambo oko nekech jafwambo en ng'eni idhi cover gicha kaka iyude kaka ikawe to gibe magi gwelo jofwambo ang'o manyo gichuno ni joge gi ka nyiso jofwambo ni mondo odelete ogoloko pichni manyogo kacha kendo gibet girucho kendgi giwegi mano bende mi nyiso ni samoro Rigathi Gachagua jog ma samoro tene gi joma sume paro samoro dwa chalo mana gi William ma bende samoro wawache ni digombi e wacho gima ber kuom Rigathi Gachagua ng'eni nitie joma en god samoro nyalo gombo wacho gima ber to tami tang'o ma diwach maber kuom Rigathi Gachagua nikech gimoro amora motimo en blanda e joritge ka nya penjore nikech bunde mang'a neno kigo malo cha ne ok en mus dola kata pistol nen bunde mabor mochalo mana G3 kineno kigoye wi mach ere kaka joritge ka nyone gi bunde aina nikech ng'ama rite samoro nyowa expect ni ka ok mana obila manyoome police station mondo miyobi ni onego bed ni samoro gin gi mus dola makodhi marach to ginyalo go gigo malo koro mano wabiro weyo Victor mapiyo waseng'iyo gani Rigathi en ng'a kamoyudore en kamiwinjo jei wacho nicha nitiere jal moro Mount Kenya ka maponi gi mbi mathoth miluongo no Uhuru Kenyatta to Uhuru Kenyatta ni gi William Ruto gin jok makori wacho ni osedak gi Rigathi Gachagua e ot achiel kae to koro gima munya gini luoro gima munya luoro to gima Attorney General machon luoro en ni joluo nogo ngero ni gimotamo wuoyi wadu gimotamo wuoyi wadu kineno wendo moro nyodak gi wuoyi wadu e gweng' kanyo tiyudo ka odhi kata wuoyi wadu koro heye odhi mayom to in makoro idwa legori ng'amina tieno to onyango we idhi nade onyange mong'e gima nyoni kanyo kata mina tieno bende mong'e kito nyango koro jogi te rwako Rigathi Gachagua tamogi nikech kamoro amora modhiye to en koko koro munya cha oluore Uhuru bende pod en godo gi ywaruok kacha koro mae kete kama tek ting'eyo ni transition mar Mount Kenya ni kanyocho Uhuru wuok nyeo kobedo mayom dine Uhuru Kenyatta riure gi Rigathi Gachagua kaito koro noweyo ne kingpin molaro ni yo mayom koro no mako Mount Kenya te
mak mana ni bedo ni siasa mokalo nyodhi kaka nodhino koro tamogi. Koro kwith mar Uhuru Kenyatta en jatend piny man gi mwandu mathoth, jok motene bende thoth. Kwith mar Moses Kuria gini bende niti gin be giluoro jalne ni ponono gidhire to biro thung'ogi. Koro Rigathi Gachagua weche miluongo ni mag dictatorship gi nyo bedo matek nikech king'iyo gi to iluongo ni democracy for citizen. Koro namba motelo mar democracy ni neno ka achiel kuom jok manyocho tenore kode Ngujiri Wambugu nyose kirore gi chien. Mineno ka embe sani odiro weche ariyo adek e mbui. Koro jogi oluoro kit Rigathi Gachagua nikech en miyo malelo. Koro miyo ng'ama dwa kele e ode bedo matek nikech kata pok ikele to osegolo lende oko. Ineno. Koro jogi te oluoro ni an madhi omeni ok obiro goya. Odni dhi chalo nade. Mak mana ni gimo temo mondo mi otem matek niya. Ing'eni e yiero madhi nyime ni mana kaka Jay wacho ni nodhiye ka ne onge wajumbe. Kendo sama ni nyise to wacho ni William Ruto e chunya an adhi kaka dhino. Koro sani impeachment mare cha no miyo learn lesson. Nikech kionge wajumbe od bura tichalo mana gi jagweng' ma ok kata MCA oloi e kor gweng'. Ok awach ni MCA onge oteku, lakini kionge gi wajumbe to in ng'ata ng'ata. Mae momiyo ji dwaro ga telo kata mana kanisa ng'ato dwa nobedi e secretary. Ng'ato dwa ni embo obedi mokeno donge kesa miyo wacho gi kanisa to ji igoye kura anja keno dak jiwe. Tiende ni sama in gi lemo to ka koro ji obetie masati penji ni inibiro gang'o. Inibiro gadi. Lwenj Mount Kenya no ok dhi bedo ne mayot. Okay. Gima miyo ok dhi bedo ne mayot nikech ok onwang' Mount Kenya ni tek kaka nineno Uhuru noyude e lwete. Koro bedo ni ok oyude teni en bende ogo lweny within.